Linda Adhiambo. Kawachako ni manager ten migao mar jotije sirikal JB Muturi koro wacho jatend piny William Ruto okowinjore otelne piny Kenya kaluwore kod chin mibadhi matara molero ni miene. Muturi mane loso e achiel kuom ute foma mapacho ka okidho nyinge jatend piny mowacho ni kod kido ariyo. Achiel mar berore nyim jopiny kod kite hie mar koto kendo muko chumi mar piny Kenya. Neno radio onge ng'at madhi ndwe wang'e mokwongo e ywaruok e kind jatend piny William Ruto kod osiepne machon masani olokore jasike JB Muturi. Kakoro Muturi orie longo kod nying jatend piny kendo golo maling'ling mowacho ni kidek nego tikli ochumi mapacho ka. Muturi mane loso kod achiel kuom ute fwambo mapacho ka okidho nying Ruto kowacho ni jatend piny ok owinjore kod komno kaluwore kod kido marach ma en godo. It's a very unfortunate situation for the country that we have William Ruto sitting in the office as president of Kenya. And you know, we have too many examples to give. And Muturi mosetiyo e sirikal Ruto kaka jatend migao mar jotije sirikal kod aton jener okoni Ruto jamibadhi matamre gi nono. One person with is a person with two personalities. The William Ruto that presents himself to the public is a completely different character from the one that sits behind in the office and crafts stuff. I think that kind of person is quite a dangerous character. Kopogore kod wach mar kambi mar Adani manonego miyo rak mar gero paundeke ma Muturi yango ni ne opong' kod mibadhi. Muturi bende oyelo maling'ling machielo kowacho ni notamore goyo koke ogirimiti moro e kind piny Kenya kod piny Russia mar pidho yiende e nengo maromo bilion achiel. I told them no, it came from the Ministry of Environment, which they pushed through. I told them this thing, the $1 billion can only be by way of a grant, but it cannot come directly to the ministry because under the PFM Act, Section 47, it can only go through the National Treasury. They are trying to avoid that money going to the National Treasury. Gedo mar yawo ma Aror kod Kimorer ok en wach ma wendo e it jo Kenya. Yawo e aora ma Aror nochak mana wacho wach ne higni mag 80. Kata kamano omenda manonego bed ni tiyo godo e gedo mar yawo gi osebed mana kinyodho kod sirikande madonjo kod mawuok. E higa mokalo jatend piny William Ruto nochiero gedo mar yawo mar Aror kod Kimorer manonego kawo silings bilion 63. E kinde ni yawo ma Itare manonego kawo bilion 38 noyudo sechungi tok ywaruok manomuoch e kind sirikal kod wuon orak mano CMC Di Ravena mane riko tero sirikal e doho mar pinje maoko e wi chudo. Muturi koro wacho ni sirikal Ruto osemiyo Kenya ochako wito silings bilion 38 e wi gedo mar yawo go. It's only Italian dam where those Italian contractors are done 26%. Are all they contract those Italians and they were paying billions. They only put in a container. In Kimorer, nothing has ever happened because even the report that came, it has a fault underneath. You can't do it. We can't do the dam there. Mage timore mana juma achiel tok jatend piny William Ruto ne riembo e tich JB Muturi kaka jatend migao mar jotije pacho ka.